Kae poni winjowa nyaka sani nikech gima odang'e kae ni iyude e yo machal nade mano wechegi mag kute mantiere ei rech. Rech nigi kute. Kute donjo ei dhano. To kosedonjo ei dhano, dhano ni bedo kod chal mane kata symptoms mage mabedo kar ka ma ng'ato nyalo bedo kae karango mowach kanyo ni ero kae waseyudo thuolo mano mar ng'eyo ni kute ma kamagi bende nitiere achiel kachiel. Nyakoromo gi jwang' mano e sama wantiere kodi kar ka dakika osekalo 6 tok sa 2 mano mar odhiambo ma kawuono kendo mana paro mathoth mantiere ka jopiny osepenjo ka mathoth ahinya ni to kutegi gitimo ang'o ei rech to oseyudgi mana Kenya ka kose pinje maoko. Kone daktari ni owachnwa dholuo, mano nosewache kar kanyo, owacho kanyo ni ero loke aloka gi dholuo e yo makare. Nitiere Steve Danga Ogola mawacho kanyo Dr. An Steve Danga mano ka nitiere Mbita. Apenjo ni to bende nitiere kaka wanyalo ng'eyo kaka rech man gi kargi mantiere kar ka achiel kachiel gi to gin mage. Chalo mamiyo wacho ni ne ok aya wacho to kapo ni ok onyulo itime e yo machal nade mondo mi oti godo. Aya ote mari chal ok odonjo e yo makare. Nitie ote mar Ruth Rosemary Hawi mowacho kar kae ni Disemba ochopo kendo wantiere kar ka ka wadhi mana nyime kodgi. An to pod antiere ka rech to pod abo mana chamo mana ka wadhi kode mbele kae. Daktari, nitie ote modonjo kae mathoth ahinya mana e kinde mane ok wayudo thuolo mar tudruok kodi e yo makare. Lakini koro ka wasudo nyime an gi thuolo mano mar leronwa gi dholuo mago manyalore. Be nitiere symptoms ma ng'ama ochamo rech man gi kutegi nyalo bedo kae ka neno kata ka winjo e dende? Yes, koro wawinjore maber. Kendo symptom nitie, dalili nitie joma ochamo rech ni. Mokwongo wan gi gima iluongo ni hemolytic uremic syndrome. Hemolytic uremic syndrome ni en syndrome ni ibiro winjo jony moro e fuonni kiwuotho kata kibet tiwinjo jony mang'eny e dendi. Machielo en diep mabiro abira ma en ok ochung', ma kisungu wacho ni traveling diarrhea. En diep ma in idiewo adiewa ma ochalo mach, ochalo mar kolera. To mar kolera opogore nikech mar kolera en bet igolo pi mang'eny kidiewo. To mar E. coli ni en obiro miyi golo mucoid oko mar diep man gi othinyo othinyo kuome. Machielo e nyithindo bibiro bendo kata kamano kuom nyithindo ok en tuo malich ahinya to okelo diep mar nyithindo ma nyathi nyalo diewo adiewa saidi ma ka min nyathi ok otiyo mokawo nyathi otero osiptal to nyalo kelo tho ne nyathi nikech wang'eyo ni diep gin achiel kuom gigo makelo tho ne nyithindwa matindo man gi higni 5 kadok piny. Machielo